ODM bende noseduoko nyaka gavana e kaunti ma Nyeri gi jotelo mamoko. Elnina aparo ni wachak gi kanyo kuma koro piny Kenya ochomo ahinya ahinya duond bura mar ODM Kaluo kaendi bende nwan mana gi jatelo achiel maka nanyisowa directions watim kama to oganda timo. Ah, erokamano ahinya. ODM e piny Kaluo sani gi suffer syndrome called scramble for Raila legacy. Ng'ato ka ng'ato biro gi narrative mare. King'iyo chairman Gladys Wanga, mano mar Gladys ODM. Wanga. Ni baba nonyisa kama, Sifuna be kochung', baba nonyisa kama. Orengo kochung', baba nonyisa kama. President be koro wuoye wach ODM party. Buwinjo kuma buwinjo wach ODM ni badier. Ing'e ni Governor- president, ing'e jatend piny masani mano William Ruto kane oloso about ODM, ing'e ni en among the first founders mano mar ODM. He was amongst the first founders. But koro party ne sani en mane? UDA. Raila Odinga was also a member of some party some time back, Ford, Ford Kenya. Kenya. He left. Was he again talking on behalf of Ford? He left because of the wrangles mane nitie kacha. Ford to koro wacho ang'o? To malit moloyo, gavana ma Nyeri nose misbehave. To kwang'iyo kit Raila, kaka ne respond to such critics, ok en gi ich wang' mane jotendwa mag ODM otimo. Ere kaka Gavana Gladys Wanga chung' to wacho ni koro ok gidwa neno ng'ato ang'ato poda farmers who? Mama Ida nosewacho niya, ka in chi jasiasa, kik ipar ni ka enemy mare kisiasa ok nyal bedo enemy mari, jawasike ok nyal bedo jawasiki. Ikia ni to jogi gin osiepe behind siasa. You know seche ma Governor Kahiga nose create ethnicity hatred to the response ma jotendwa chiwo they are boiling things. Gimedo mana chwalo mach ka giwacho ni ok gidwa neno that team in Opoda farm. Wan kaka joluo, in fact kuma dake stall maduong' mogik is owned by a Kikuyu. Kawuotho tawinjo ka joluo moko wacho nang'o, kata kuma nyiepe kawuono aloka, an okuyu ok adwa, ok odwa nang'o. Nitiere incitement moro ma dine Raila Odinga ngima dok o handle issue no kainano. Sifuna nowacho niya, de baba ngima dogocho ne gavana monyise nang'o, come we have lunch and that is whom Jakom was, we cannot run away from that. Erokamano ahinya. Kendo kayo diwach nang'o kotenore kod koro weche ma koro mienjo tok tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga?